Dhi nyime ni gavana manyien mar Homa Bay Gladys Wanga ochamo muma mar apisi kaka gavana mar ariyo e kaontino ka osingo tieko chenro te mag dongruok mane ochaki to ok otieki gi gavana ma koro wuok e apisi Cyprian Awiti. Wanga en e gavana mokwongo mamiyo e alwora ma Nyanza ma koro donjo e apisi kaachiel kod jalupne Joseph Oyugi Magwanga. Jalup Raila Odinga e kweth mar Azimio One Kenya Lance Martha Karua ne oyuoro e nyasino kaka Ali Abich lero. I, Gladys Atieno Nyasuna Wanga, having been elected as governor of Homa Bay County, Gladys Wanga koro obedo gavana mokwongo mamiyo e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar piny Kenya bang' kane ochamo muma mar apisi kaachiel kod jalupne Joseph Oyugi Magwanga ka koro gikawo telo mar kaunti kuom gavana Cyprian Awiti kod jalupne Hamilton Orata ma osetayo kaunti kuom higni 10. Wanga kod jalupne ne ochamo muma mar apisi e alap tuke ma Homa Bay, nyasi mane otelie gi jang'ad buche doho Lady Justice Asenath Ongeri. I, Joseph Oyugi Magwanga, do swear that I shall always truly, diligently serve the people and the Republic of Kenya. Okoni piny owacho mare biro tiyo kaluwore kod manifesto mane ochiwo ne jopiny e kinde mane otimo kampen kod bende kedo adwa teng'a gi mibadhi e kaunti. Reorganize the government in line with manifesto presented to people. I engage our intention to invite into government men and women of high integrity, committed to service delivery, and those who are ready to pass radical changes and rapid development for our people. We will know our staff. We will reward the work hard. We will promote honesty and hard work. And on the same, we will ruthlessly just work. Gavana Wanga bende osingo biro tieko chenro te mag dongruok mane ochaki to ok otieki kod gavana Awiti ma koro ne osewuok e apisi ka bende okwayo jogo eko mane gilerogo mondo onywake lwedo ka giweyo sigu mag siasa mane nie kindgi e thuolo mag kampen. To our three competitors, Dr. Evans Kidero, Mark Rambudi, you put a good fight in this election. It is my humble to you to join us in building and developing our great county. I would like to state here today that I become governor of those who get no and those who are in Bemanien and those who are in every other corner. I am the governor of every person in Homa Bay County. Nyasi ma kamano bende ne oyuore kod jotelo mopogore mane okone gin gi chir ni gavana Wanga biro chopo singo te mag dongruok mane omiyo jopiny e kinde mane otimo kampen. She has outlined the challenges, the opportunities, and I know that working on the foundation that Governor Awiti built, she is going to take Homa Bay to great heights. It would be remiss if I failed to mention that Nyanza, the region of Nyanza, is a pioneer in electing women. I want to stand here today as the former governor of this county, Governor Emeritus, Governor Emeritus, to congratulate my great friend, a very hardworking lady, a very focused lady, a very level-headed lady, and a very, very well-connected lady, Mama Gladys Wanga. Bang' chamo muma mar apisi kaka gavana mar ariyo e kaunti ma Homa Bay, Gavana Gladys Wanga koro loso historia maduong' kaka miyo mokwongo mokwongo bedo gavana e gwenge mag Nyanza kod Imbo mar piny Kenya. Tich ma koro en go en chopo singo mag dongruok mano miyo jodak e kaunti ma Homa Bay kinde mane odhi nyime kod chenro mar kampen mare. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.